thieth bad migawo mochung' ne nono tuoche pacho kaendi KEMRI oyango kar pimo manyasani mar timo nonro mag nyinyo makende mag del manyuolo nyinyo mamoko mong'ere kaka stem cells. Kar pimo no biro kelo geno mathoth ne jotuo mag tuoche ma ok landre mong'ere kaka NCDs kamoting'o tuo mar sukari, kansa e kind tuoche mamoko. Kata bedo ni biro kawo kinde kod omenda mathoth mondo Kenya chak tiyo kod nyinyo malosi e pacho ka, geno nitie ni kar nyinyo go biro chako tiyo ka lokruok maduong' biro bedo e sekta mar thieth ok ne Kenya kende to nyaka ne pinje mantiere alwora mar Afrika. Lipot mar riwruok mar weche thieth e piny mangima mano World Health Organization wacho ni 39% mag tho e pacho ka ikelo kod tuoche ma otimo tama kendo ma ok landre ma dho ngere dendo ni non-communicable diseases. Bedo ni tuoche gi ok thiedhre yo mayot kendo thiedho gi dwaro omenda kod kinde malach, thoth jo Kenya ok osenyalo mar yudo thieth makare. Kaka yo mar duoko chien tho mikelo kod tuoche gi, piny Kenya koluwo bad migawo manono tuoche kod yedhe mano KEMRI koro yango kar pimo kod loso nyinyo makende manyuolo nyinyo mamoko duto mag del midendo ni stem cells. We in KEMRI are working towards the government agenda currently of local production of medical products. This marks or gives hope to many patients who are suffering from many conditions, non-communicable diseases, that is cancers, diabetes, as has been mentioned, burns, injuries. Kar pimo no mokawo piny owacho silings $77.2 biro konyo e nono nyinyo go kendo loso nyinyo manyien mabiro konyo e thiedho tuoche kaka tuo sukari, kansa e kind tuoche mamoko. Stem cell is the basis of life. Okay, and this is not just for us, even for all of the community, plants and everything else. So what we are trying to do here is to make use of what we already have, what is for some of ourselves God-given, reprogram it with our knowledge to help us tackle some of these diseases, especially what I want to refer to as the chronic diseases. And the idea is that can we reprogram this stem cell to actually go in and do a job where we'll do away with the recurrent disease, recurrent treatment. Kata kamano KEMRI wacho ni achiel kuom ohinga madongo magin godo en nok mar omenda mamono gi loso yedhe kod mwandu mag thieth ka gikwayo piny owacho mondo med pok mar omenda miketo ne nonro. KEMRI has really been, in terms of outputs, research-wise, has done marvelous. So we need to ensure that we support research in this country. The STI Act provides for 2% GDP, and of course we are around 0.8. So I implore the government to be able to come in and give us the 2% so that we can be able to enhance and do what we've done with KEMRI. Yango kar pimo nyinyo ni en mano kag mokwongo. KEMRI pod biro kawo thuolo malach mar loso nono nyinyo gi kapok gichako tiyo e ngima dhano. And the reason for this is human safety. You take the product, you assess it if it has the ingredient to manage that intervention you want, then you take it through human trials. Is it safe? Is it safe for a human to use? Is it safe for pregnant women? Is it safe for children? You do that, what we call phase 1 trials. Then you move to the next stage and you say, does it work? Is it effective in this environment? Then you scale up to what we call phase 3 trials. KEMRI koro wacho ni achiel kuom ohinga madongo magisebedo godo e timo nonro mag yedhe kod tuoche en nok mar omenda. Geno margi ni ponono ni piny owacho biro chiwo negi omenda moromo. To gibiduoko chien mana thoe kende, to bende gibiro nyalo duoko chien nengo mar thieth e pacho ka, ahinya ne tuoche ma ok landre ma dho ngere dendo ni NCDs. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ya, kwa mga jiwangero kamano kuma med